Nyakoram gajon kamoro mintiere dakika hoskadho 22 tok saa achiel mano mar okinyi machiegni chenro en mar piny matai nyinga Sharon Ng'au kiny makawo nyakoram gajwang' wadwaro mar mondo mi watwa kotende kod nyasi mano mar piny luo mabende nochako chieng' wuok tich mar jumani e county mano ma Migori mano chieng' tarik 15 kawuono en chieng' tarik 17 nyakoram gajwang' manyiso ni nyasi makamano biro bedo karumo odiochieng' makawuono bende geno ni jatend piny William Ruto biro bedo katimo limbe mare e county mano ma Migori. Ageno biro bedo kolimo kuonde mopogore opogore. Achiel kuom kuonde ma bende biro bedo kolimo en nyasi mano mar piny luo ma bende rumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Parno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya ne nitiere e county mano mar Turkana kama bende nochopo kanyo e nyasi mano mar dhot mago mag oganda mago mag Turkana. En wach ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono nitiere gi jofwambo marwa e county ma Migori ma bende biro bedo kaluwonwa chal mar wach makamano. To e kinde ma bende nyasi koro timore e gwenge mago makaluo nyasi midendo kaka nyasi mar piny luo. Nyasi ni en mar ang'o nyakoram gajwang'? Nitiere report ma bende jafwambo wadwa George Juma noloso e kaunti ma Migori. Wawinja nena kapok adonjo twak mar mondo mi anyisi kit welo ma bende nitiere godo. Nyasi mar piny luo mochopo tielo mar 5 chakore e Yanga e kaunti ma Migori ka bende odhi nyime kuom ndalo adek. Nyasi ni ma bende okelo oganda luo mawuok e pinje mopogore opogore ma oting'o piny Kenya, Tanzania, Uganda kaachiel kod Ethiopia kama bende giporo weche ma otende kod oganda luo kod timbegi ne oyaw ayanga kod ogaino mar ODM Oburu Oginga mane oten kod jotelo mamoko mag siasa ma oting'o jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ocheliako kaachiel kod gavana ma Siaya James Orengo. You cannot be an independent nation if you are culturally colonized. Because the colonialists, when they came to Kenya, they started cultural colonization by making you believe that their language, English, is the best and that your language is inferior. And we must teach our children to learn that their language is not inferior. We look forward to living better. That will contribute to community building. It will contribute to national building. Jotelo gi mag siasa ne ojiwo oganda luo mondo koro mak ma otegno kitgi kaachiel kod timbegi kendo gisiki e riwruok. Kitwa gi timbewa, and to pass this on from the generations that have gone ahead to the generations that are coming up. So this is an intergenerational dialogue and we are proud Luos. Jodong luo wacho ni ka okalo kuom nyasi mar piny luo, oganda luo osego okang' e rito kitgi kod timbegi ka bende nyasi ni osemedo riwo oganda luo e piny Kenya mangima kaachiel kod pinje mamoko. Mondo wa rediscover kata wafweny mamoko ma bedo kadwa lal mar kitwa gi timbewa. Mondo wayud ni to ngima masani ere kaka wanyalo tayo jomatindo ma kamoro ok oseng'eyo ni to mage timo nikech ang'o. E kinde ma nyasi dhi nyime penjo maduong' en ni to oganda luo oluw mana kitgi kod timbegi koso bende girwaki lokruok ma ikelo kod sayans kata tudruok ma bende osebedo kind ogendni e piny mangima ma idendo kod dho ngere kaka culturation. Ok en wacho ni wadwa dok kaka ne wantie ka. To en ng'iyo nang'o mane watimo kaka jaluo ndalo machon cha ma bang' higni modhuro koro ok nyal timre, to ere kaka aidha waweye chuth or waloke matin or waloke chutho. Ngiri Adam Solo wach ni oganda nyaka koro ng'i gima oganda kitgi kod timbegi wacho kaachiel kod ng'iyo gik ma sayans wacho kendo gikaw okang' mariek. Omiyo kata ndalo machon go nitie gima niluongo ni common taboo. Ta nitie moko mitieko mana e dala ni kanyo. Koro balance no pod nitie kata sani. Omiyo nitie gima ng'ato bro wacho ni mae to eri kero wacho. But an awuon kang'iyo yuto na ok nyal rito nyithindo ochiko. Wach ma kama osir kod jalup chancellor Marongo Ngire Samuel Gudo ma bende wacho ni kata lokruok nitiere e kit oganda ma ikelo kod sayans kod tudruok ma osebedo kind ogendni e piny mangima ber ka oganda luo bende dhi nyime kod rito kitgi kod timbegi. There is no contradiction. The culture which the Luo nation is holding today is meant to define the Luo as a people, the way they think,
the way they can define their development, and the way they can interact with the other cultures. Nyasi ma piny obedo nyaka sani koro chakre chieng' mokwongo biro dhi nyime nyaka chieng' tich adek mar jumane, kama igeno ni oganda mopogore opogore mawuok e piny mopogore opogore oganda mag Luo biro chopo mag twak e yore mopogore opogore to ahinya weche mag kit oganda Luo kod timbegi. Ka bende giko mar nyasi ma bende biro bedo tich adek ma tarik 10 kod 7 mar dwene, igeno ni jatelo mopogore opogore moting'o jatend piny Kenya William Ruto koro biro mole kaunti ma Migori, kama bende koro biro timo limbe kaachiel koriwore kod oganda Luo e nyasi machal kod mae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoram gajwang pani nyasi makamano biro bedo karumo odiochieng' makawuono menchin tich adek. Nyakoram gajwang kabe jatend piny Kenya biro bedo ka yuoro e nyasi mano mar piny Luo ma bende dhi nyime e kaunti mano ma Migori. Kiny makawuono antiere koda yawuot Luo ariyo ma bende biro bedo ka gogo mbaka Luo kitwa gi timbewa nikech nyasi mano mar piny Luo kaluwore koda sigana ma bende George Juma otang'nwa kanyo. Ineno kido mopogore opogore. Samoro ne rawera mang'iewo kiny makawuono nikech skul to loro, ang'endi thothu bende neno TV mar Ramogi okinyi makawuono. Akeni ng'eyo kitwa gi timbewa mano kaka oganda mano makaluo. Omiyo kiny makawuono en twak ma bende dwaro bedo godo. Antiere ka gi Felix Okach. Felix Okach en jandiko kendo biro bedo konyiswa ni Okach ni en ng'ani nikech ang'eni bende orwako ogudu mopogore opogore. Harwaki ni machiegni inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Tinyisgi ni Felix Okach ni to en ng'a. Erokamano kuom gwelo moda nyis ji nan ng'ano. Winjo ka Adam Zolo wuok kacha wacho nitie technology manyako capture tinde wacho winjo kuma gintie. In terms of technology, ka ng'ato Google nying Felix Okach to bo neno mok duto. Lakini kuom maduong' en an Felix Okach, sani an chairman emeritus mar APSEA, that's Association for Professional Societies in South Africa, nan chairman matieko tam mar maber. Sani an also vice chairman mar Out of Band Trust. Asebet board mok mang'eny, nane board mar Kenya Insurance for about 7 years. Abedo Karatina University Council. Atiyo kuonde mang'eny. Atiyo ka chon kawuok University Chakuti Kamundo Ajip. Adhi mbele tiyo Kenya Wide, abedo marketing manager kanyo. Abedo Kenya marketing manager at National Bank. Aretire. Atimo ane consultancy. Asendiko buku mar marketing ariyo ma ji somo. Buku makoro andiko maber kabisa madhi beyond. Iluongo ni Luo Clans and Legends. Mariwago gima wacho kaka. Nikech Luo Clans and Legends wae matindo ne kia clans gi chal nadi, timbe gi chal nadi. And then buku machon ndiko Dholuo. Koro man andiko Kisungu inyalo somo. And then akete YouTube, aketo QR code scan ma joma nuwe a capture gi duto. So is the book makonyo jo Luo neno identity margi. And buku no ties gima discover buku no kwa wacho gima an. Kech ka ndike wa jo Luo mondo ng'e clans gi. Te buku no tie kaka jo Luo chako meyo wae nying. Koro nyako mok nya jaluo. Koso mugin ten boyfriend ma jaluo ong'eyo buku no. Wuoyi ma ok jaluo ko nge girlfriend ong'eyo buku no. Koro ng'e kuma jo Luo no wuoke kama no wuoke clans magwa legends magutundi makaluo. Aturi makulo mang'eny Kaurma Hia, Bruce Papa Gini, Tom Boy ging'eny kata jo thum bende tete yakete buku no. Koro ng'ato gen ma juro te. Koro manyiso ni buku no indiko kotenre kod historia mano mar oganda makaluo. Imajuluo. Historia ga clans. Mana kaka ineno kaka kisomo Muma, Moses ndiko Genesis, Leviticus, nyaka Deuteronomy, nyaka Deuteronomy. Book nam Moses ndiko Genesis, ndiko Leviticus, Deuteronomy, Numbers to moro kanyo. Koro mago to nyiso kaka ne gidhi. Kage githagrem giwuok gidhi kuma gidhi. Koro mani bo nyiso joluo te kaka wan me kaka wachal. And then with modern life akete a technology. Inyalo ngie kaka YouTube scanning koro nyiso ne en modern okene na story. Kama na inya mano Felix Okach Nyakoram Gajwang manaka kiwinjo nonro mare kanyo wabiro bedo kwago kode mbaka. Bende machielo Nyakoram Gajwang ka ono nyisa ka ono saikore wabiro bedo kwa tudre kode e yor mbui mano mar Zoom kentiere he county mano ma Migori nyinge Tom Odongo. Enogai mano mar Luo he gwenge mago mag Nairobi. Odongo ka ono saikore bende wanyisa kanyo kapo nono isa osaikore mano mar mondo miwatwa kode hachiel kachiel. Kata kamano Okach neno kanyo ka nyasi Obagi nyasi maratipo mosebedo ka
dhi nyime chakruok mar jumane. Odiochieng' ma kawuono nyasi ma kamano rumo. Akene bed ni yudo thuolo ang'e ni nikech in buore Nairobi ka aparo ni samoro nokiyuor. No nega yuore, edo boro gwela nokadhi okamanage to dhi, lakini en nyasi maber. Ber ne onyiyo be together wang'e kwa chal. And theme mar nyasi en about unity, wabet achiel, ndio ka oburo ga yako buro wach kanu bet achiel, koro gino emphasize unity and one diverse. You looking about 27 clans. Koro pogore and sub clans ye kanyo. Koro Malego to Karachuonyo to Kanyamkago to Mwalo Kadek Mateo duto. Koro man diversity. And then gimabere gineni nyiso ni entie heritage. Ndio kaya kanyo no kaka watedo chiemo, gikmawa kwa chal, timo many gikjolo nyiso akanya artifacts. Koro gimani timo kanyo ber and then okinegi kete mwa functions this soni sajum timo kutimiri soni senye beach kucha Rongo University no kavisi marongo wo kanyiso kwanye main exhibition jineno wahe masa neno wachal nadi. And then governors ma organize gino gitimo gimaber ahinya. Kech governors pasangi pesa. And then gine joma guide the counties. And you one very lucky. The other day when I met one of the governors, okono kachingi gimikia ni Iluoland ka governors man kanyo, 3 of them get old boys mag alliance. Yeah, Uchila yako nina alliance. Professor Nyang'nyong nina alliance. James Orengo nina alliance. Mako jo alliance. Magi jo makare kabisa. Of course, Gladys wangene graduate of here kanyo. Koro jo gimuso mwende gwen guide wa going forward. Lakini kitimo gimaber kaka organization makanyo. And then giketo kaka wuoyo religion, back religion talks. Religion ting madonje. Religion machon, masani, ndalo mane Reverend Alfayo Mango difagu musungo cha kanisa mare, Johan Walu bene chako mare, Milkio Ndeto bene mkare, tunti mokubesani, nti Catholic, they are all other religions. Bago be gibo discuss kanyo. Aiwe mag youth giwache governors be kakinyalo run the counties and tig moko tig in sessions. Nino ka Adams watch kanyo ka in sessions moko bag mentoring, entertainment na kanyo. Gilosu manage. In fact, all those days get you bangeng matim na kanyo. Goya bal na kanyo, goya ajobe na kanyo, tag of war. You know, ngejo lo hero. Goya men wrestling bene na kanyo. And then kwa kujo lo hero sports. Nyikela, wood lo war, inasema de lo war, de nyikela lo kanyikela. Nyikela lo ngege du. He did not more sports mabere, mo mi doku mukendo. So kanyikela shows they were them sportsmen. Ibugo pika kodera kangini ngat mole negi compete ga. So jolojo wa competition. So mago tebe do shown kanyo and gin storytelling. Ketting this session ma storytelling ingejo wa matendo kiake wacho gormeto kian go story chalnadi. Gin ngani gormaye na football club. Football ye. Ko diso kan gormenga mahama lala kabana ngama nadi Luanda Magere inyisogi Paul Boya ni koro kanyo kacha adwaro mar mondo miwaluosi gimomiyo ni nyasi ma kamagi ochuno kata mana wan kaka rowere nek bende wayuoro nyasi ma kamano nikech nyasi ma kamano ing'eni ne en open en nyasi ma bende onywando kila ng'ato no gwel nyaka rom gajwanga keni rowere bende yudo thuolo mar dhi kanyo mar mondo mune moko kuom kitwa gi timbewa ma samoro wiwa nyalo bedo ni wila mar mondo mi somane na oganda kaluo ginang'o gini mana matimo chon ma samoro tinde wanno ka ji balogo do matin kanyo ada fault job organizers matin nikitino makiluongo imoro to bangi wacho what's ango matieko bangi ango mantie mai gini mara beach wasebet kod gichakre mara chiel nyaka kon mara beach Raila was active gi jomo koro ango mwa yude each one of them wala nango nikech sani wa ni dale holiday odi bino ket samo iriwe kata sports iriwe kata music festival kata drama session maji abet pinyo nikiko ni watch sub story manyam gondo no chalnadi story ma sibenye ne chalnadi story ma kitmikae ne chalnadi kik mamago and mago puonjo e bravery kono wedi gikete kamoro mo ikete to chuswa ma young generation then atemung yo kata te website mar pinyo luo oni wedi gikete koso wakati kete website Ecology for future change like buga ne kaka ndiko book is not a final book ketana ko makwongo jonyisa gi buka keto andiko second one nyisa third edition mako dhi mbele nyisa kendo gik moko biro ng'eny kore medo to bedo current kor mane nego ikete yo kendo school bet kawe tedo jidonje obedo wider than mano and then dio kata weche mag ohala kecho ken kata culture kende ti jo bedo ohala mang'eny this session lu kata jo ohala mamnyiso jo ohala magitimo tije mag pogre tich kakwa mako serikal dawe male lete ezekio no mako to go jode make sure wadonjo go jogi mamago
iwinja. Koro mago ne okokete ye kanyo, lakini if going forward it can add value. To keno hala kata mana mitimo nikech naneno kanyo ka jo hala mopogore opogore nuo kanyo manyiso kido kanyakla kod timbe mago mag oganda Luo, reye mopogore opogore manwa chamo. Naneno kata mana kido mopogore opogore mago mag oganda Luo nikech ing'eni ka nyasi en mano mar piny Luo, tange kata mana ne ja ohala kata mana kok en jaluo kata mana kok owinj dhowane to ging'eyo kitwa gi timbewa koso. E weche mag ohala. Ohala mabende itime nyasi makamano. Dibed ni en ohala mohala koso ohala mago manyiso kitwa gi timbewa. Abro kele kanyo. Koro ineno ka wacho ohala, wachak machon nitie ohala mar oringi kelo rech malo. Mano en business. Then sani wen koro wadhi mbele ma ohala mar rech bedo factory. Wakonjo bedo factory. Wakonyo filleting fish, itere export, upogre machon. Iwinja. Mano wen koro wadhi level no. Emo bendo hala donjo kama kanyo. Tito hen manyasa. Nikech piny lokore. Yeah. Koro ginyiso gik mang'eny gano koket kanyo, and then gima duong' kwa ng'iyo kata gik waloso. Kana dhi tim licho hinga, kago picha no from Mabuga, then adhiyo Fort Jesus. Ingen pidhimo licho hinga ne joba nyisun jolumo konung'e kaka negi dak, negi gichielo kamoro ber mondo kik bid attacked with enemies. So that mna kaka Fort Jesus be nigero to gujo Portuguese mondo kik bed attacked. Till over time one focus for Jesus makare to thimlichinga waweyo. Yet much unmiduong molo katamano. Kodi winja. So joluon gik mang'eny wan go over time. And bene gi show ni nyiso yuji goduto activities go. Koro gimati mekanyo odwen ka gitieko kot kamorumo. Ogu document moro kata paper moro. Kata tindo jande medaro video. Monyal neno gino ne chal nadi. To wodi dialogue. And kigo story mag joma chon ni wachangu Mboya nenga manadi. Oginga nenga manadi. Raila nenga manadi. To kiwewe makaka wanyielu wamiela ama to kubikonyo. So I hope in future obolokre. Tembedi paro ni kanina kaka ja go book nikech in bende go chapa book mano mar Luo Legends and Luo Clans and Legends mano mar higa nigo higa mokadho higa mar 2024. Bende paro karamna ni jogo kwa bende osibdo kandiko historia e gwenge mago makaluo nikech asani no historia mago mag dhudi mopogore opogore. To kaluo ka karamna kaka jondiko bende paro no usemulo kadamna usendiko kitwa gi timbewa e yo makare diera nikech ka ng'eyo na historia mopogore opogore kaka timlicho hinga gene Lwanda Magere kind mamoko nikech sani wantiere gi nyithindo madongo ma samoro nyalo bedo ni history books makamago nondike mana matin bende paro no setem matek kar nyalo maru mar fuono ne Uganda Luo kitgi gi timbegi ginang kokadho yor buge. Ero penjo ma pinyo ber ahinya. Ine joma somo historia machon. And ginjo mariek kabisa. Professor Godkini, Professor Ayot gi jomoko. Ne gindiko history for university. Ma history ng'enya bed ng'ano higa mana hama dates mago history. Kibiro ano kasomo history, ana somo commerce. Kata my PhD work is on marketing. Mane line mara. To ko ji nego no ga stories cartoon magazine madoko team. Koro kaji nego stories wakati get together, why do kaji ne dwaro gi? Then kora timo what's called research. Alungu waze Kisumu. Miji uwoyo. Research matimo data kaka t-test, sorry for macho kaji mokubongi ka t-test njo ino ka survey marketing political survey ipaje joge sample gwa chango to project that to entire population. Kuri buga show you login 6 million. And then account data. Kara team analysis, lungu t-test gi chi-square. Mukade simu that analysis wagolo gino a video. It sold beyond expectation. Asa musu gino jikoro penjo wakoro medigini ketigini. Koro bugni oken history en kaka clans chal to gujo madongo. Mna kaka Bible. Neno Moses gende kona kaka Jews ne chal Judges King Solomon gini ka the Ruth gini you can't even go karati griko kechi grisa anyango gini grisa nyango Phoebe gini magote ni book kurwa shoka kobe mondhama chuhama so my young generation to learn jokorgi gima musungu no kunyele ngati tuke history a university kechi kendi kwati ibore mo page iwinja kuru wanwa capture gima timre sana na ipenji wach timbe Luo loki digi timbe gi igamar fachiel pede gaboro Paul Mweno ndiko Luo kaka joluo timbe gi luchal 1938 gudho Luo wasungu wate tunge kaka wachal
Notimo tich maber, but he had limitation nikech en karachonyo kanyo mane nitie, nok onyal yudo facility kaka dhi mbele. But it's a good book was made over the years. Koro en abiro, koro keto no kaka wadak wadu, tok timbe kende, kaka wadak te. You see, dhano kwa chati medhano, inyalo chako, kaka uwe chako na kako nyuol ngato. Ogo dala nadi, okeno nadi, nyingyate nadi, kangata thango matibi, gik mamago duto, mane eme e culture, nyakatero buru. Koro kiliste, events matime kaka dhino e kaka inuwuok. So mane kaka kele buga. But early historians, they did good things, but it was for muzungu. Nena marisomo. Iti vya wiye. Tomorrow en mar young generation. And gimakoro konya gia sani is that one technology. Wakete YouTube. Makoro yorowere nyala koro nangiyo jogi kuma tinda. And then YouTube no jiso ngato kata in Australia tungi bukta nyalo ngiyo. Kata ken landa tongiyo. To research makamano kanitemo nikech kadamna kaka Felix Okacha ngini no kitime kadamna kindi ngini kitwa gitembewa. Kinyi kiwacho kaka joluon wuok bar Helgazel. Mane piny mano mar South Sudan. Manyaka koro wabiro wakere nang'weno chuno mar mondo mi oganda ngi. Nikech kama samoro kiwacho ni an ka wach kaka ranyisi an Sharon Ongao. Ibo penji no ngao ni samora ni nying mungere hibo ke dot mane awasana na nyaka njira hibo penji ni kanjira makanye kojwang ineno kaka kamano nang meni ngeno chuno mar mondo mi ngato kada mana ngata mangyo kiny makawuono nge dot muwuoke mano kaka oganda makaluo nikech keny bende ni wacho ni jadot makama ok ken jadot makama hekin mamoko iwacho kaka wuotho no dhano te wuothoga kidhie muma kichako goje ut Joseph utingan manu Abraham manu Joseph ngine utingan oka no the brothers manu wadgi Jacob negi uso wadgi Martin Joseph pande ogihero with the ube slaves okawe mukele nyaka Egypt nyalo paro ai bangi lowo nyaka Egypt ai bangi gidoke ndo kuma negi ai dhano movuga so joluo kata kiwacho wuok Southern Sudan ji movuga movement biro nadi moko ngudwa ruchiemo moro gore like story mag nyakal grado ne gore ntie story moro ma the bid story ngato mo nyatheti go wadgino miyo ji pogore sache moko do ne tie good hunting ground udhi kamoro puodho ber kibiro na lumasani ido kaji kiasio Central Nyanza koni wasungu lengo Central Nyanza ido ni kidhi yolo yani kocha puodho ber bolo koni you know dhano movuga gikendre to gilook for new places koro movement is all that's how we moved. Koro jomaa choka ka Shiluk achole lango ena log dogicha similar to marwa iwinja lakini wan koni lulan kon luko ni wan wang'eny 1 million auchiel joka kiri ogete gitin nadhi Northern Uganda gulu nyaka Moyo nyaka Nyimule kocha nyaka la Mugikon area no oging'eny gitin and then development makone okitisa kadhi ukuru kadhi karachoni either side of the region uteti madongo mabeyo iyego mabeyo magikite machala mano tukucha kidhi gin uti maluore matinto maglu bepod kidhi gule e machote por gin kanyo which means development masai poko capture gi mana chiel more in Uganda Baganda negene Baganda Basoga sadisi banyankole modonka ge forget ge ogenainya ya koro wan mapod one watemo ya wan kikoda dongruok mopogore tiparo ni dongruok montiere godo kako ganda makalu masani koro wago touch e gwenge mopogore piny Kenya nango mosebedo ka konyowa mano mar dongruok kata mna ere ang'o manyalo konyowa mar mondo wadongre e okang' mamalo kaman page no ber kabisa and it touches on gimana dikon jaluo kamoro moro midhie en identity okini sani kichak wetu achin nyar kajere nyani na kanjira na bika chakuta bachana wood game karario Obama kuchung karka to achana muda alego kogelo that is jalu for you katu buru ku ka jada sako Adams ku ka ja korge wacho ja dot mo wuke donc mo ai so man identity jalu hero identity mare and identity me one domineering also kuma the king yo game kat game ne baswagen banyore bajokisa ido ka jolo dominate gi an nya jaluko kitedo kocha to wacho dhulo kwacho dhokno iwinja kibiro yo suba area jomane oringo kabiro a Uganda bantus bane Uganda wo suba kani biro ga Uganda gichope the islands giro mbugo joluo koro ka gin joluo kedo nya jaluo nyaluo wacho dhuluo koro menya kiwachi nya koro chako keni jaluo wacho na dhuluo
ndalo moko Sobaland bur maro cholaga na I was reading book maro cholaga ne chopo kama joluo koro ka inja suba to konagi okyedo nyako nikech okital jaluo koro nyaka nagi kidhi nyango inyieri mana koro nyiro kudwari koro they have to change their culture to conform with Luo ok mano kedacho kata the same thing with neighbors duto ko joluo by nature gin joma domineering koro in terms of affinal relationship affinal consanguinity affinal isoka jakindu okende kara chuonyo no wachak ni ja kaspul kabondo okendo nyar kindu nyathi en kocha kuma buae jaseme okendo nyalego nyathi en would seme so Luo are patrilineal koro kamane kaka bende dongre kaka lucha up to the end nikech kaka ng'ato yuto ni nyathi ongere gi nying korgi to korgi wuongi why kech wuongi mabogo dala ema jubo beti wuongi can have many other wives koro ka idongo ka wuoru lakini ng'eny ka dongo johero kamen gi mo mama ka dani mo makamano so mane kaka joluo chal mano lineage to kata kamano hang'ino biro bedo kwako sigana ahinya nikech wacho ni king'eyo kitwa gi timbewa bende oganda ma kaluo ka bende wantiere koda ker ing'eni dhok mamoko kata mana kabinde mamoko kaka Got Kenya kata mana Mount Kenya joma sawa wahero ka giwacho ga weche mag kingpin mar got en ng'ati to bende kaluo bende tinde asachako winjo weche mag kingpin to kingpin wa en ng'ai kinwa mamoko kata kamano oganda ma kaluo to nwang'ere gi weche motende koda ker kata kamano no ka Shemutho nyisa kanyo ni nitiere ndalo mane mosenindo Raila Odinga sponsored banana kod odungi randa dhi Sudan kendo romo kod onagi mono ma Sudan kono koro nyaka jotendwa osir Luo Council of Elders ma wach mabende Shemutho nyisowa kanyo kata kamano wang'eno oganda ma Luo kaluwore gi nyadhi ng'eni jaluo ni ng'at moro ma janyadhi akene nyadhi ni nobiro gang'o kaka jal mosebedo kandiko because ene nature jaluo ene kata mana kapok onyisi kata nani nyinge kata mana nga ting'e kido no moko jaluo in patrilineal oja nyadhi and superstitious superstitious oluor kamen keto hawe marach nyalo kitimo gini hawe marach nyalo maki neno kata kidhi godala for example lo chon ka jadi girango lo okdhi adhen lo wadhi kao itero gimoro bet kanyo kokotho kan gweng keto gweno ng'at koko ni bando ka bidhiye as opposed to Zulu or Kikuyu mena odonjo lo koyudo koro jaluo gin superstitious and then of course mama biro gango kosere na kida it's how you're born anyal paro kana ndala let me give myself as an example da bona ng'eyo lo mor Samuel so mama na pen kanyo kuber and it's a good land kon ai gigo iweyo nikech luor entire koda to so jaluo is a suspicious person but then they have to show kumagintie and they have gero war gero ngama jagorruok ngama terra karaila ne tek wacha dhitimo gita timo goro ma mpira godhi timo gidwa timo man is jaluo for you kori winja and then all the time when discover kati buga mandiko joluor gin ka gidak lakini chaka wach kendo kata seme kenya wood seme kendo nya game alego kendo nya ugenya idoka gi kendo nyaka viti procedure nya gola yie kika kanya ko yache nan pesa zekini mano kende nyo nyaka gola yie kori nyo kansa makaronjo kasta kano konyo nyako modhiadhia ile nakaka ile ucha magi okwa ka ndar modhigo koro nyaka tim gi manso ne en part of culture wacho ayie mana fast because la yie okunyaka nyuomi if whatever it can be a lot of cause lakini no nyuomi kori morgo nyeni nyuomi nyisol kata kumidhecho kende ka joka accept Sharon to no nyuom doka par mwana no maidalane kikitugi na kanyom ngato dhok tena penya lol tena pole nyuom kata mna jidhok tena kama ndakitero pesa kata mna DL lokro kuma koti ngere lakini dwaro adhi yangi yako dhia kile kabzi wacho ngandalo bakoro obeto nyadheni nyara chabno okele wachi mano nyomamo nti nyadhi mabiro and then okine wach customer nyumo dhok no kaka wacho nyumo dhok no inyalo miss mokitimo gino to chieng ka tho wuok ni ti wacho no poko nyuome you have to do it again hapa ni winja kanyo so that's why gigo important wangin nyaka nyuom ngato kibiro nying chal ichako nyinga tiena nyanga wino
okchaka ni mun na tinu Mercedes na tinde nyango la boko lungo reka ramna nyithindo tindo kwa lungo ramna genye mago magatino tinu Mercedes Lamborghini but lakini watemo kaka nyuol nyathi moro and then mano time onyuole and then ichako go ng'ato julo ne chako ji the time mano bedo president no chako Obama kabisa nyora gwamba ko nyotho wai mochakra la ngeny kabisa that's how julo chal to bede paro ka intermarriages sane ka koro keny ma samoro an kaka nyaluo samoro kenda kana gi kabila machielo bende lalo kido gi timbewa waneno kata mna kao nagi bende ahinya nyachuo bende tinde iseyo ne ok ginyuom nyiluo ahinya gijolo kabinde mamoko samoro bro lalo to gi timbewa nikech nyithindo bende tinde kwa luongo wanyaka luongo ni Cynthia Rose orumo gi ka ayego okay for example wachno kendi gijagot kata mkamba to koni da libro dala ngeji buku to dak no nyuome koro nyako nyuome koro nikech nyuom lagi kabila dak no nyuome you know yeah koro mano timira mano and then kidhi mbele gi joluo gero simba ngeni ka ko gedo gero simba although tindo nyal gero simba nikech pesa tek lobetin but itemo ndigo kata dala bed kari makibet dala ni we mokongo bet koni ba bed mokongo bet kora chwech mokoni kin gimon dak mokongo bet koni hamano mano order mar joluo bedgo and gi continue it might nyal ben gi poko loke iloke matin lakini en order madwarore kanyo jiro joni then chone ntite roburu wode majenga to risodako timo risodako the final ceremony dak mo sebet mo nyolo ko wahia ko ever final ceremony man ilo risodako ko man one of the things then kidhi culture kena kaka wacha no kentie type of food which determines your culture wacha mo dumara cha iwinja kata mna ramula mayelo ni maratong neno ka bende jio hero kaluo to kin America they wacho ni mag chiemb dhok you know that ogicham odoma you know they don't eat corn is for cattle feed kidhi India ogicham dhiang to wana chamo ringo dhiang koro koni kaka culture bi opogore koro njuluo and of course millet go a lot kuon marachar nyamole binti lakini machar mohero and then rechon kanyo and then engima majaluo nyaka jibudho iloso busa kese changan kanyo gune mogon gine utingo de ngena ukao iloso tinge lokon tinge oduma mogo iregi bene ni regi kidi sani tinde wangi pong iregi kidi to tie boy bage tiloso busa busen mar budho ji madho bu after occasion or katie leve ginende nyombo moro ji madho busa so mano gima majaluo and jaluo respect that kind of order and kiti matigi moro moko chupo order ni kaji wachi mora chodi molo jalego pakoni exam jalego ne buka kana ndiko jalego ibili kai kobet kipogo mwando kata chiemo na kipogo kum dodi ya beach ichako joka seje was the first one ko yakon julu believe in the first one ibe joka seje kajo ka seje ka e kajo karagen ka margi ai joko ile gidi kano then yoka alego mo big group ageni ya sasa nyanza kajo ngene kabisa koro order no is common among julu koro kata we kigo dala kibiro ne anatin tang pesa tikwena responding an ogere ke majos maji so mano order majaluo ero kama na inya kata kama no hinyisa ni wendo machielo nyakoronga jwang to modongo bere koro riwo rekodwa to modongo nyakoronga jwang eno gai mano mar luo he gwenge gi mago mag Nairobi gisani entiere county mano ma Migori na senyisi ni nyasi mano mar piny luo e tielo mar abich bende dhi nyime nyasi ma bende rumo hodiche makawuona mosini oyawre odongo manake nyalo mana ka thul mar moso ni koramga jwang to bende nyiswa nyasi mar piny luo sebedo e county mano ma Migori odhi nade nikech ini wuono isebedo kanyo machiegni ero kamano ahinya agoero kamano ne jora mogi to be kwara mogi duto kamora mora mantiere an gi nyinga iluonga ni Tom Odongo an ogai ma Nairobi Luo Council of Elders Chairman Nairobi County ero kamano ahinya okinyi masani wan e piny Migori kendo mana kaka iwache no e wechewa mag piny Luo kawuono wan godiochieng' marwa mar adek nyaka nyo wachake to kendo waneno kotimore mamit kabisa ober kabisa ma wasebedo gi wuodhe ma ka gi ka wasewuotho e Migori mwaneno kaka gima chalo nyoro nyo wan e piny Tim Lich Oinga kama kwerewa nosedake
makwero nochako dak kod nyaka gi kawuono giwacho ni 500 years ago olose gimoro malich ahinya mana kaka iwinjo nyinge ni thim lich ohinga. Nyo waneno gik malich ahinya kanyo kendo nyasi ma wang' ni otimore maber kabisa e piny Migori. Gik moko wayudo puonj mabeyo beyo kawuok kuom oganda Luo e konde duto mag Luo ma wan nyaka gi joluo mowuok Uganda, wan gi joluo mowuok Ethiopia, wan gi joluo mowuok South Sudan, wan gi joluo mowuok e piny mangima e bwo ker marwa mwaluoro Odongera. Erokamano ahinya Tom. To samoro kana mana kapok wako yo matin bende kaluwore koda welo ma bende biro, iwacho ni welo bende wuok e gwenge mopogore opogore piny mano mar Sudan, Ethiopia e kind mamoko. Akene gin bende no yudnegi thuolo mano mar nyiso kit gi timbegi ahinya ahinya wang'i ni nitiere joluo mantiere piny Uganda gi mamoko. Nyoche gichopo kanyocha, wasebet kodgi kaendi nyoro ma waneno bende kaka gitimo margi gote. Kendo Luo en mana Luo, kata ka giwacho dhogi to wakwalo achiel ariyo moko kanyo kiwinjo ka giwuoyo to ok wabor kodgi. Gin kamoro ma ka jaluo ma Kenya korado kodgi bang' dweche ariyo to giwacho mana dhogi. Joluo machon ne wawacho ka dho chi man waloko wach kochakore gikone kadok e chakruokne. Koro kichiko iti tineno ka giwacho dho chi chande ma wasewinjo. Joluo ma Ethiopia ne waneno gi ka kendo kama gimoro wago ni nyigi to kendo ingowa nigi luor sa malo mawa ma joluo ma Kenya gi. Gin jok ma kata ka kelo ni jatend ka gin e mbele jatendgi to koro gibolore saidi. Loch mana machon, higni moko machon mane minewa waneno ka timo kwere, waneno ka timo ne idewa. Nyiri moluor kabisa Ethiopia, jo Uganda bende nyo wan go ka be waseneno kaka gin, waseneno jo South Sudan kendo gito koro gichal kodwa saidi. Omiyo en nyasi mamit kabisa, en nyasi mamit ma ka in mabor to obayi but itime in iel ma higa manyien kama jaluo moro amora nitie otemo dhi one kaka gigi ber. To wan be opuonjwa ka okaendi kata an kaka koro gai ma Nairobi, nyaka an bende abi aluonge e budho moro matin kapuonjo godo nyithiwa ma Nairobi gik mwaneno gi kaka Luo nochakre gi kuond mwasewuothe. Nikech an to koro asewuothe gigi karibu te, naneno Masiaya ma bende nitiere gi historia ne mar Luo kane wadhi piny kama iluongo ni God Ramogi. God Ramogi king'iyo gi thim lich ohinga to bende gichala chala, gidwa chala. Koro gigi nigi puonj mabeyo kabisa kendo wamor gi chenro ma jodongo mag Luo sani timo mar keto Luo kitwa gi timbewa higa ka higa mondo joluo puonjre giwa makonyowa gi kendo yore mag puonj kaka wadak ma wiwa tindo wingo. Sani ji tinde dak adaka yok abaga. To sani kaka wayudo gigi wan be koro chunowa ni ang' wakete gi nyithindwa ma jolubang'wa matindo mondo ng'e kaka dak ne Luo dak achana. Omiyo en gitimo wamor go kabisa kendo Ramogi wamor kodu mondo ukel joganda owinj weche kamoro amora ma gintie ka wapuonjogi wan bende gi puonj ma be wayudo kuom jodong man mbelewa to gi historia manosetimore. Erokamano ahinya Odongo. Adwaro mar mondo mi wakaw yo matin ka wan waduogo nikech nitiere kaunti ma Migori ting'e ni nyasi mano mar piny Luo bende kapok nochako. Nantiere moko kuom jotelo ma bende naseye ni opogo oganda Luo. Keni in korka kori inene e yo machal nade. En wach ma bende ibiro bedo kibilo kodwa tok yo matin kata kamanya korom gajiwa kaka pile. Ioronwa ote lai mago magote machoka radeka 600 mbui mago mag Uganda bende yudowa achiel kachiel. Wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere Facebook kanyakla kod Citizen Digital. Ote mintiere godo nyaka luore koda nyasi mano mar piny Luo kitwa gi timbe kaka oganda ma Kaluo. Inene yo machal nade. Dibe nitiere kido moko ma samoro nyithiwa samoro okia, samoro nitiere kaka puonj makare nego bed ni isomo. Antiere gi jodongo kama bende obiro bedo kwa medo somo godo paro. Antiere gi Felix Okach kanyakla kod Tom Odongo. Akaw yo matin kik dhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible.
I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagiwa sani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Dogniendo gani tika kiduaro. Tibedi king'eyo ni ano kabiye kode to mano e okang' mara mogik. Waya en ng'ano miwacho no kibiyego. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Osechopo e kinde nyasi to wan e Ramogi TV kae, wadwa miyo sikuku mari obed manyangafu moloyo. Ibed gi chuny mokwe, tibed mamor.
Aparo ni en ni Obama. Wakelo ni sinema mag Christmas. Kokalo kuom sigendni mamoro chuny joot. Magango, aneno mana ka gichalo yugi. Dawe, magi Christmas light. Nyaka sigendni maparonwa gima Christmas en. Merry Christmas. Merry Christmas. Nyithindo be okwawe chien. An gi mor mang'eny ahinya nikech kiny gokinyi waboyawo mich moko. Winj mor mokalo e nyasi mar Disemba ni. Merry Christmas. Nyakorom gajwang machiegni kendo en dakika 7 tok saa 2 mano mar okinyi manyiso ni nitiere matin e dakika 30 mano mar bedo ka kwadhiri kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo kiny makawuono watoko tende kod nyasi mano mar piny luet ahinya nyasi no kadhi nyime e kaunti ma Migori Nyakorom gajwang kiny makawuono bende ogoyo mbaka kaka onagi kitwa gi tembewa gin mage kido moko wasebedo kwa wacho ka bende nwa chako chenro Nyakorom gajwang okang mar ariyo ote mage biro bedo ka somo e kin thuolo manok kata kamano walosa ne kitwa gi timbewa oganda makaluo kaluore koda welo mopogore ma bende na yuoro ma bende osebedo kana ka yuoro e kaunti mano ma Migori osebedo ka penjo mopogore ma bende wan duto te welo ma bende nitiere godo kach kanyakla kod dongo biro bedo ka fuono nwa achiel kuom gi adwaro mar mondo bi wangi gik moko ang'wen gi dakika 30 ma bende wantiere godo achiel kuom gi bedo jalue nango Nyakorom gajwang mano nyaka wang'e kaluwore koda nyithiwa ma bende samoro koro ng'iyo kata mana TV gi sani dibed mana ni bedo jalue mana ni an atie na nyango to mano roma gi kanyo kose nango mar ariyo ma bende dwaro mar mondo mi wang'e Nyakorom gajwang en puonj ne nyithindwa mano makaluo nikech wang'e ni nitiere dhoudi mopogore mantiere koda kido gi timbe magi ma bende ogere gi dongere kaka right of passage to luoka bende gin magik ma bende pod watimo to nyithindo nyange wang'e ni nitiere kabila mamoko kaka Masai e kin mamoko mago duto te wabiro bedo kwa ng'iyo mar adek en ochumi wacho ni Luo's economy Nyakorom gajwang akeni sani kapo nono ni nitiere dala bende ngene Christmas ne oganda mathoth biro bedo kadhi dala kaluoko ochano nitiere gi dero orundu abila ma bende nwaka ni chiemo sani no senyiso ni ngaje ochomo counties mohewo 30 ngaji biro bede ahinya wacho ni chakre Januar mano mar higa manyien ngaji biro beda keni wan kaka luogi kitwa gi timbewa dero ma bende nitiere godo mar kano cham pod wakane cham koso en ang'o mosebedo katimore to mar ang'wen ma bende adwaro mar mondo mi walose en kido mamoko kaka sani kido ma bende koro lokre ng'ene oganda makaluo wacho ni ka ng'ato tho to niiko wa bang' kata mana jumbe nwaneno kata mana ka ogai mar ODM Raila Odinga notho to neno kanyo koike bang' seche 72 gin duto te ma bende dwaro bedo kwa losi aparo na chako di okach bedo jaluo en ang'o bedo jaluo en ngabi in proud of jaluo tere nyangi mago ji backward kaka chako paro mano jaluo ok ni mbele inje dok chien igombo joka winjo ka chake buka jaluo ngama proud Obama wacho na jalego ibe nyakara jawo chuo ande mudigi mane jaluo to ko ni ko ni nyako ni ibe kaka ja ko otere nyango come of it wajubu wachango seche moko ya ngama rachodo wege wa owe lifestyle we bequeath their lifestyle to don kata na right of passage machon ka bende koro kwa tim nyalo paro nen golo la culture changing with the time ndalo migolo lak no kaso kata josuba ni golo lak kaka ne wagolo but bang'e mo wegino but culture can one item jaluo proud of himself fight of independence bajubiru kanyo gino were there we fought so it's our country so is the pride bajaluo majomo konge go ino kata gazeti mora mado koti majulo kami julo so gudoluo kadi kumoro jiwor julujo bachana gini gazeti wononge go so jaluo en ngam proud of himself kibire wach kata ikono ka an gumwando maber katho you are going to be ariyo jichiem mane jaluo jichiem nyaka yieng okoro kidor ka dokane bana nakore mane ngamo pesa jaluo na pesa niki for few hours kan ka 2 weeks yakyo maber bijigen ekosani e kiwake manager lu for you awacho gin kwa ngwen marari wabe quit in custom culture work from generation to another generation Paul Manondi ko lu book maber sa 1938 Felix Katmo work on the modern book 2024 400 pages muti ukata technology mangata jalo ngiyo
maji use. So we need to build that one. What me next generation? Ke generation masani ke acha no sombu ko so unless interested. Koro this is a new generation. So that's pride of Jaluo. And you moko bangen kangi wagi e catch nadi. Julon go book wanongego. Julon te wanongego. Koro that is Jaluo. Nyaki beti ngamba proud of yourself. Worano ko nagino kwarano ko nagina that's Jaluo for you. Kadi be choka cha ko da hin nyako ku king ya kwacha no nyoma. Oko ka ko ndara. Koro many difference one kujoka. Kora economy. Economy is important. At independence, we fought for this country. We brought it up. Boyagi need out of good things. Ogingo te jisomo loka, bote jeloka, who built the economy. Katoma weku majenti kuroginga, Otomba was instrumental in so many things. Let him rest in peace, Nenusi Baba, Baba Nigeria Union. So he did a good job for his time. After that, of course, Kokobange nothing moved, but did you look come up, more strong, what more economy improve? Take the latest Ezekiel Yugi. Take Yugi. Ando Jode. Jalubo do serikali, modo jetije ba serikali neng'eny. And then get on your kind the new economic you work on take the mbele. Gima jo ba suddenly been able to do. Kati yetu mag teaching amika jolo do je di kargo ko korgwen. Udila ya korgwen. So that's what's required. Right, man economy. Koro man swacha Oyugi, Ojode gini tombe se wuoy. Burial site and rice and herongato and burial chili again economic activity liel kilo at home. But it change. And life is changing. And then going forward, I'm watching Banka Katieko. The Luo need a kingpin on their behalf Monday Kogimoro, Minyalo Somo, can you be at YouTube? And the next kingpin and Felix Ogo catch. And a next king Majulu. In the sense, Don't look at one here. Kingpin need don't parang marmasa. Care of elders. So kingpin nga here. Kingpin the entire Luo. Watching Gamirian Luna, you look Gimindeko, Gigimiwacho, the direction at Nyalomedo. Kaka Musa Nondi Komarjo Kori. That is Felix Oagokat, Elder Burning Spear. To just yes, I cannot be a kingpin. Just yes, a life marriage is short. Ubu word kejo yer, koko yer turumo. There says a word Ketulur Gamanetelo, Jakopak president, Kokopaku to Rumo. Korumano cannot be a kingpin. And then Okena can you get thou. In your film Moroccan unity. It's because thou margin. Or we not focus on economy. What focus on Pundoecho. Gimotimen is a very good thing. We make sure debate together one land. Why it went held Gimwatimo. Not the failures. Ero kama na ina wana winja nuna pa Chodongo bendekenti county mamigore ni Chodongo isebedo ki yora nyasi mano mara pinyi luo chakre wuk tich mano mara jumana kene gini kit mbaka mane mabende gore nyasi mabende goyo nyasi mano mara pinyi luo nikech geno marwa ni pinyi luo kine mabende korwa bago nyasi kakwa bago nyasi mara tipo hiwacho ne tielo mara beach mbaka manyaka bende goyore en mar kelo dongruok mago mag oganda mano makalo pinyi luo kano nongaji mara tipo kano timore pachoka an napok naneno ni pinyi luo ipogo nyaka chiembo kony nyiso ni gin kit mbaka mage mabende gore gi kanyo Odongo. Ero kamano ahinya kaduoki matin kuom wach ma owadwa kacho wacho ni. Owuoyo maber to kaka weche mani ground kae to pogore gi mowacho. Nikech nyoro kanyo wan gi jodongo moingo 2,000 kanyo itayowa gi ker marwa jaduong' Odongo Iranda. Weche mag iko nyo jaduong' owuoye kendo owuoye kabisa. Ni ka jaluo tho chon, jaluo ne tho godhiambo to ka kiny piny ruti ike. To Raila of all the people, Raila Amolo Odinga, jaduong' mwaluoro kabisa, nyo iki. Koro en be nyotemo wacho ni iko madhi alanda mikawo ng'ato to bete muchari makoro iko mana chumbe okik dhano. Ogombo ni mondo bi oluong luo duto te mondo wabed piny higa manyien. Mondo wang'ie chike moko ma wanyalo loso kata ng'iyo kaka piny ringo. Mondo los, mondo konywa sana kaka yore mag iko noendo. Nikech adier nonro marwa kaluwore gi kaka sani don chiemo nitie kabisa to sani to chiemo tin. Iyudo ka jaduong' otho to ne en gi dhoge moko 2 to dhoge 2 mane nyalo konyo nyathine more school fees ikawo dhogegi tiyang'o to wachamogi to watieko dalano koa to waa dala to dong' nyathi manyo nyalo somo mondo chako ti Endesa
ogine ochong kar wuon gi bele bende koro ok nyal dhi skul. Koro nyo wacho ni en owuon ok onyal loko gigo, but oganda luo kobet piny ma professional nitiere, wan gi politicians, wantiere gi jodongo be bende ong'e weche luo, to wabedo gi paro achiel, basto wawacho ni ma koro tim kama, ma koro tim kama. Mano chenro ma jaduong' ker marwa Mwaluoro Odongi Rada nitiere godo gi piny luo. Kendo machielo en ni iwa machon moko nitiere kaka iwinja wacheno, kaka lewni masani warwako chon ne nitiere manikete mbele ni kaka iwuotho to kidhi rado gi ng'ato iwile ka toki. Jaduong' nyolero kabisa, jaduong' moro nitiere ma ja Migori nyolero wachno kabisa ni king'iyo joma chon ok ninyal neno du, nikech ginene no pedhane no nong'e tiyo kode ma ok dinene du, to ma sani rwako lewni to en law ma kirado kode tineno nyaka thurwero. Ma mano gima nyaka wang'i. Amor kendo awacho ne jopiny ma jaluo man kamoro amora, Ochilo Ayacko, gavana ma Migori, nosechiwo chenro, nodwaro ni jo-Migori te matweng'o mondo ogol anena kit twang' moro manyalo nyiso jaluo, mondo gikelne mondo jodongo ng'e ni to koro law mane monego bed ni warwako. Koro nosemiyo jo-Migori ma jotweng'o ng'ato ang'ata, kata obed jaduong', kata obed ng'a, kata obed jok matinde twang'o kedhnagi, otwang'e amoro maber to ji biro ng'iyo tiwacho ni mae ma koro ber gi nyathi jaluo kata ng'at ma jaluo kata jaluo, mondo jodongo ng'i ane. Nikech sani warwakore to wawuotho duge, chon ne wanduge to dugwa ne ok ne. Koro mago bende chenro mantiere, adieri mantiere mane gik moko nitiere mabeyo beyo kabisa. Chenro gi mipango nitiere mabeyo mar duoko luo e kitwa gi timbewa mane wadonge, ok masani wapuonjo nyithindowa. To gino osehinyowa kabisa. Kata nawachoga pile ni king'iyo jowa maduong' modak e Nairobi, nyithindwa, nyako nochwanyore e odi, onyuol e odi ka, in gi room achiel, nyathini be idwa dak e od ka, to koro ugwenyoru kar kae tikia. Emiyudo ka nyathi dadak odi ka en gi nyathine be chak nyuol e odi ka, koro idak gi nyakwari gi nyari e odi. Nikech nitiere kaka ne ukethoru e kit dak, to ok ing'eyo. Mago puonj ma wantiere godo, ma bende in fact Nairobi wantiere gi ofis ma wantiere gi mine ma wagolo kowuok dala, mong'eyo weche luo, mong'eyo kit dak kaka mine dak. Wadwa notimre luo te, mano be nyo wawuoye. Nido puonj moro mane ipuonjo nyithindo cha, nyithindo manyiri ne dongo e deyegi, to deyegi miyogi weche maler. Sani deye olokore ok deye, nikech adin bende ok ne giyudo puonj maber. But pod wantiere gi mine mong'eyo tiji ma wabiro tiyo godo kaka oganda luo, mondo waket nyithindwa ong'e kuma gigaye, kuma gidhiye, kit luo gi nyasi mar luo. Jaluo ne ng'ama jasunga, mano to nyolandnwa kabisa, ni sungri asunga kama intie kijaluo, kik iluor. Jaluo ng'ama jara, cham ra kabisa, oyieni nikech mano kitwa. Jaluo janyadhi, tim nyadhi kabisa kaka inyalo. But titime e kitwa, ok itime mikal kaka onego bed ni itime. Itime king'eyo kuma niaye, ing'e ni ng'ama jaduong' ni ng'at mohingi giga nyaka imi luor, ng'at ma iluongo ni baba ni nyaka imi luor, baba ni monyuoli gi minu monyuoli nyaka imi luor kaka nyathi, kata ibed gi mwandu maromo nade, ok inyal kalo baba ni manonyuoli kata janyuoli. Omiyo wan gi puonj mabeyo kabisa. Kawuono ang'e ni kodhi bede maberie saidi, kit kawuono nyaka president marwa biro ma odonjo kawuono. But gik mwasetimo kata mpango ma wan go gi rado mwaserado godo jodongo ni kae to te. Wan gadier ni kwawuok ka to wadhi bedo gi weche mabeyo ne joluowa kamoro amora kuom. Erokamano ahinya Odongo, nikech ang'e ni puonj te en gimoro achiel to kete tim be en okang' machielo. Kata kamano e wach Ngaji ni ema dinaher mar mondo mi walose ahinya, nikech Nyakwaronga Jong' noseland kanyo ni chop kanyo Januar higa mabiro. Ngaji nitiere moro maliyo manyiso ni oganda madirom 2 million
biro bedo kod achiedh nade mopogore opogore mano mar ngaji. To nasecho ni oganda mago ma Kaluo kitwa gi timbewa iwacho ni king'iyo kata mana weche motenore kod ochumi piny Kaluo ka ema wantiere gi lope machiego cham machiego kata mana king'iyo kata mana wache kuom ranyisi ka Bondo wantiere koda weri kata nanas nitiere sweet potato rabuon e kind mamoko. Ting'eni gima ber en ni Ogai marwa mano ma jakom ma bende koro nosenindo higani mano Raila Amolo Odinga bende gima lit ni nyasi mar piny Luo ni bende ma okang' mar 5 timore ka koro oonge kata kamano nitiere thoth gik moko ma bende migosi Raila Amolo Odinga nowewa godo. Kwang'e kata mana weche motenore kod devolution sirikande mago mag loch gwenge sani wantiere koda governors 4 bende gitemo matek kar nyalo margi mar neno ni oganda ma Kaluo we are economically empowered. Wayudo sir kotenore kod weche mag ochumi kin mamoko. Ang'eno kach nitiere gimidwaro medo kotenore kod weche ma bende dongo na wacho. Tomo sip na wan ka odibura na odikani mag Luo. Tomo maber. En kach wach ikchande inyalo kete few hours to the tabu mwan go tindi chon ji nodak mara achiel sen jo dak mabor samoro ti land dispute ok ng'at kaloni samoro nyathini zen woni ni wuode ne loka nyako chup koro bago pio igoleo but mano ena yo moro wach Magwambo no kelo wach devolution and we thank him for that and kai local devolution constitution or we governors wa ematima be molo kuonde moko te. But neno ka corruption mako governors wage mi wana marach kodwa kichu wenju Luo mane devolution to improve gima margi kaka CDF bekani kano chake we improve our lives but no wa cause on jatendo wana kwatima kadwa ati kweda kwa exhibition no be gino pujiji and do no dey higa kaiga and then when samagin kanyo gi parjo to leaders ma chon ka Odinga gini Tomboya Ambroso Fafa Onyanga Yudu gini Odero Jo gini Achiemo Niko agwen gibano timu mang'eny go bet ka giparo sacha section mar music iketo kata mag George Ramogi Oweno Shirati Okachibigi mago iketo kanji jo thobego and then tears individuals about standing in Luoland kaka ne Hino Kulu gini Ezekiel Yugi Fibes Yugini gini Bugaka Raila Odinga himself Grace Onyango Grace Ogot mago jo most many things among the group koro gine function maman benen onugino bet wangie mayama wan wadhi hama wadwa gino udongwa ichegi machalama jomoko bende gin pim go copy from one okuno no copy from them ni wachindo ka dhinyo go bidhinyango wan hama gitim kaka wadwaro ke Jaluo inge nyadhi and the always proud of himself wherever any part of the world including one of us with the president of America koro Jaluo in that pride menino kaka to modongo wacho no Joluo joma janyadhi odo bete achiel and buga niso identity Jaluo wathima tino kadongo nyisa identity in Jaluo hame kakidak kakichako nyingama be proud of yourself move on mane gima important for Jaluo kora tik ntiere moko kuom ote madwaro mar mono miya soma piyo ote mabenda ng'eyo abro bedo ka mithuolo bende ote mabenda ng'eyo ni moko kuom bende kata mana ubro bedo bende kodwoko achaka negi Kennedy Otieno mabende neno wakanyo Kennedy iwacho ni ndi penjo ang'o meni winjo ka jowete wa Majoluo wacho ni kichwa kod timbe wa moko machalo kaka iko migoge tok dala owerruok godo iwacho ni wakintiere Likoni Geoffrey iwacho ni anpoka neno lemo manyasege te osekelo ne piny Luo waka magi mana siasa to parni ma intilo mar 5 mano mar nyasi mar piny Luo mabende dhi nyime he county mano ma Migori Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni en gima ber rito Luo kitwa gi timbewa gimosemono onagi rito chikewa en wach mar dar dakitau na minga to maduong' moloyo en intermarriage imedo kanyo ni mae oserocho chikewa nikech kesedhi katedo to ponono ni okendi gi jadhok moro koro hiweyo chike Luo idonje chike makamago iwacho ni chuowa bende onyuomo jodhok moko bende osewilo wichuo matinde chuo nagi luo chike mathur gi dhako and even in the next life iwacho ni I will still love to be a Luo haya Shujaa Victor Otieno iwacho ni apoyo jaskunda Felix Okach kuom chiwo pach Joluo iwacho ni nyocha ayudo medal kuom lando yath mano mar oil palm othith magolo mo e piny Luo mondo gibed gi iwacho ni gibed gi Shemotho iwacho ni greeting Sharon silwa to ake ni imor kuom bedo Jaluo Luo is special tribe in Kenya Kathum Joluo telie
siasa wane mbele, sports iwacho ni wantiere bende nitiere, iwacho ni comedy wane mbele, somo watelo, historical sites iwacho ni thoth kaluo, weche kitwa gi timbewa bende pod walonye. Imedo kanyo mana kwa nyalo dhi nyime. Imedo kanyo ni mielo rengo gi chike goyo dala, tok tero buru, kwayo mara Sharon Ofafa Memorial Home should be expanded mondo otigodo gi piny luo e yango weche kitwa kod timbewa. Imedo kanyo ni secondly, ker mano mar luo mano Odungi Randa nego bedni riwo ganda luo te. Banana nen organizing secretary mar luo, to kane onindo ker kod officials mag luo be ok ne waneno ka expect luo council mano ma Homa Bay. Haya, ntiere ndalo mane the late Raila sponsored Banana kod Odungi Randa dhi Sudan kendo romo kod onage mano ma Sudan kono, nyaka jotendwa support luo council of elders mano bila shemo. Taparo no make managi kanyo anya na paro mano mar Tomodongo kaluore koda ote mabende jopiny oro kanyakla kod wach ni mogik kabende duchi makawuono eno duchieng mogik mabende tielo mar abich mano mar nyasi mar piny luo rumo e county mano ma Migori. Odongo. Erokamano ahinya, awinjo kaka oganda wuoyo kendo puoyo gik ma wacho kae. Gik ma osetimore ng'eny ma joma wacho ni pok gineno lemo ma riwruok mar oganda kata piny luo mitimo ni okelo. Gini osekelo sani endi governors mawa wuotho kendo wacho dhok achiel ma en wach mar riwruokwa kaka oganda luo. Mane e dhok achiel mwadwa ni wawachi ma nyathi timora mora ma nyathi luo kamora mora ma entiere, riwruokwa kaka oganda luo nyaka waket mbele kabisa. Makati bed mana ng'a, kisungu wacho ni huka hu, in wuod ng'a ka ng'a, to nyaka ing'e ni kamiaye mano nyuoli eno kwaru ne ntiere, kwaru ne ntiere, to mosechopo mosewuok molol makoro keti ma in makoro irito chogo ma kanyono, nyaka imi kanyo luor. Oganda wa ma sani bet ka odhi skul to kong'eyo puonj mar luo ema hinyowa, nikech gin gikawo chike mag wasungu giketo saidi mbele moloyo chikewa mag ogandawa mar luo. Anya dhi timo licho ohinga maneno gima lich mapok nadwaro anwang'o. Ma penjora ni to rieko mane jodongo gi ne nigo mogero godo wall gi kite mopangi moketo nyaka gate, to onge musmal motiye, onge kuoyo motiye, onge simiti motiye, en mana kidi ewi kidi, to gigero kama duong' kabisa. Ma ng'eyo ni kar jaluo ne ng'ama rieko ne niwa mabor. Koro nyaka wadog adog e pachwa mane ntiere mar rieko machon mondo wariwre kaka oganda luo, mondo wang'i kaka gini terowa mbele kama wachomo ni. An kwayona mogik ne oganda luo nachiel marwa e tekowa, kik wapogre, josiasa, jo ng'ata ng'ata manyiluongore gi nying luo ma wuod luo monyuol e luo, wang'iuru yo mwariwore godo mondo wasapot riwruokwa ni kabisa. Wach mar kingpin, akwayo joluo, kingpin ok yier. Kingpin onge chieng' ma ji biro bedo e piny ni kawuono wayieri wago ni koro ibedo kingpin mar jaluo. Onge. Wajoluo wa believe e juogi. Wa believe ni wan ga gi juogi mar Ramogi Ajwang'. Juogi manyoni kuom Raila Amolo Odinga. Juogi ne mwabiro rito mondo chieng' moro odimre olwarnwa ewi ng'at ma wakiaye nyaka sani. Ng'ama wan godo sani moriwo luo morito luo duto piny mangima en jaduong' ker marwa Odungi Randa. En ma sani pod otayowa kaka joluo. To ng'ama moriwo jo Kenya duto e chama mar ODM en Dr. Oburu Odinga, youth leader. En ema omakonwa party. Kotene gi nyaminwa Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ma jakom mar party. Koro wakwayo ji duto te, kik watemuru ywayo kata dhiro kata paro moro ni nitiere ng'at moro sani manyalo chung' to kawo microphone to lando ni an kingpin mar joluo. Kingpin marwa gi sama wantiere ni en Odungi Randa, en jakom, en ogai, en ker, en kila kitu, en jatelo mar luo dunia mzima. To mano is confirmed nikech wantiere gi jo Ghana ka, wantiere gi jo Tanzania ka, king mar Tanzania mar joluo,
wantiere gi South Sudan, wantiere gi Ethiopia, wantiere gi kanyal kwano gi ng'eny, wan kod gi Homa Bay ka, kendo giluoro Jaduong' Odunge Randa kaka ker mar Luo dunia mzima. Koro joluo ma Kenya ma pod nigi paro mopogore, wabed uru kwang'eyo ni piny Luo oling kendo riwruok mar Luo ni kama ochung' ker onge bagni. Mana kaka Nyacha wacho chieng' moro niya, ni yien kogo piny to winy kere, to ka angino osese to giyudo yien moro achiel to gipore te. E gima osani otimore. Raila Amolo Odinga manyo riwo Luo duto te, to riwo josiasa te, to riwo professionals te, to riwo jojua kali te, to riwo jo apiko te. Sani koro nyoluwa. Omiyo pod wakere. But wang'eyo ni wakere to wantiere gi ng'ato motelo. Nyaka chop chieng' maduong' Jaramogi Ajwang' biro yudo jaluo moro kama entiere ma wan wakia. To biro kelo nwa mbele ni koro ma ema mondo ta oganda Luo. Amor kodu, akwayo ji duto te ni ng'at man machiegni malalo chopo mondo winj gik madhi mbele, mondo chik it gi Ramogi, bende Ramogi TV, bende wamorgo nikech gigi gikelo kendo achiel kachiel. Omiyo ng'at man machiegni bende mok nyal biro obede wang' Ramogi ka mondo ne gik matimore e dala mar Migori. Erokamano, Nyasaye omed rito nogo. Erokamano ahinya to Odongo kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Koro agonyi mar mondo mi dhi e nyasi mano mar piny Luo odiochieng' ma kawuono mana to Odongo Nyakwarom Gajwang' ogai mano mar oganda Luo e gwengegi mago mag Nairobi. Felix Okachin bende wach minyalo medo gi wach ni mogik watieko. Onego dwok wach Migogo ka, ok odwok maka. Inyalo mana dwoko. Migogo, you see, achako jaluo patrilineal goes by the man. Ko it was imagine nyako kantie chigno kende obet gi dalane kuchande. Ken dale gweche macha en nyakucha to yaweche joko chande. Koro kinyal kawo ilugi ke kokoni. Se in jasembo to chigni nya Ugenya. Tidugi ka wawe Ugenya. Koro gibedo secretary gi jodak ogin jasembo. So it was ko kendi idhi ibet kachuri. Gik moko mag divorce adult ne onge ge Luo land. I organize kuchande. Koro that's why ne giteno wach Migogo no biro mano. And then dala kaka iwuse go dala. Ai samur gi wuog gi go dala gi. Koro jamigi mino kend man go ibo tere kakanye. Those are issues. What the Luo Council nyalo discuss going forward. But okenen Migogo kodware na those the scenarios. And by the way, inyalo kawo say Sharon in Nyakuru. To the okendi gi Kamau. Koro ya gini njoroge. Kuiduga dala ka njorogo ka lo dala. Surely yawa. Okudonjre. Manu much we go. But gimaduong en wa discuss waneka ko move forward. To dong bende tinde Migogo dong betinde miwanya kalope. Mimi gilopo gede ya pogedo fight ya chon manerat. Ante gi somo gi means. Chon nara pogre. O gimoro ngaru woja kan onge benefit magini abena chaka jingini chon. Okon benefit onge watem kete together. Iwinjo kanyo ka Mheshimiwa wacho ni book mar so Matomba 1938 Paul Moyo 1938 is the best book about Luo. Pokondike anything about that. Yet there's an edition here. Only when we were saying it konyo improve on that one and this one. Kore kawa yangeyo. Iwinja. Oro kawa bucha tole okete electronic version ngeyo. So nyiso ndio wan moja telo wenjo siasa moko wuo to kwa negi matimre. Kwa di mbele urbanization has come in. Luo no work konba getiek with the oko. Among tribes move ahinya oko gin joluo. Ukuche to be the central Nyanza, a central Kairangulo after independence. But in Luo to the Nyaka Mombasa, Nyaka Kwale, Nyaka Gilip, all over. Nja no garden to cut the Luo, you watch all over. But that identity konyo as Joluo. I more urbanization kelo intermarriage. Open you intermarriage kelo koko. Intermarriage in one or another, Nyajaluko kende kucha, dog them or the watch. Why yaka bruno kanegi kaluo koni. So kuthagi. Tokaje lubu keno nyako makoja kwa gete intermarriage konyo nikech plant jibetu together in one. Now, gimone go timeka is that in future edition ni gitema ubed more inclusive and giket in more mwakondi kakadware. Gimandi kwa madu Luo clans ni is edition dimbele kana tujigi monyal kelo watora message kwa medo bitkanyo. Kora tiek. Tiek mwana giwachi ni mogik nikisabe na noka ose. This gimana kadi this thing ginele. Team lichoinga. Luo issues gi Raila no chaka good thing odimbele wagonero kamano kwa pare ketino he did a good thing for us. In future, of course, John normally Juluo will come in one way or another.
Raleno kwa chunu lead just came to be sani wada connect wa gi mani ko gi mondo be together wane kaka next connection wado be together kingpin whatever it is lakini hata jubodalo kwenda be kingpin to gwa wacho mano bangi mugi kabisa aka sani moment ni what my do from Jawada Bishop Dr. Biti Sokach to an wago most family mar yoka festo amimo festo amimo no sipna kata the week when I focus on Romo na Ruby Club on a Friday kana chamo lunch gido moko chamo lunch I didn't know now that was the last time we were but we were going Nyasaye in Kijite brodi Railo di festa so di September this year benya mera malo be no lal koro noto koro gi ochomo jite wa Nyasaye ro kamano but gima duonga dend yulu wabed achien wa discuss ourselves what discuss customs wa jomoko envy wa ginen ka kono wariro chalnadi koro wan julu wan kar koro this function ber kabisa pia the military hinga no odi gwen kane wan yoga korwa chon kar the Fort Jesus dikoro diga kanyamkago den military hinga but there it is but the whole thing is a good event happening maybe bolos maber. I thank organizers for that event. Ero kama na inya to bani nyasema kumanya kwa mgajang mini biro bido karumo huduchi makawuno menchin tori kapaga berio kendo na jafoma mara luo wach makamani county monuma Migori George Jomano sinyisa kanyo motelo ni jatend piny Kenya hekinde mabende igeno chopo mare he county wa Migori huduchi makawuno kar sangwen marokinyi odhi bedo e dho wath mana masenye mane county mana mapiyo kwa tiko I this moment when I got your you did Merry Christmas and Happy New Year and take care. Karaki mother kongo bad Martin katiki kichamba ngi wakelo food poisoning lakini ero kama nuko ngwe ero kama na inyo kach kaka na nyisinya kwa mgajanja ten pin Kenya higeno chopo he county ma Migori hodiche makawuono kar sangwen marokinyi mane dho wath mano masenye tengine dho wath masenye be nitiere tuke mopogore mabende obagi mano motelo ne chopo mare he nyasi mano mar piny luo mabende hodiche makawuono chopo e ngiende kata kamano kapok atieko chenro mano mar pinya kwa mgajwang bende no ote machielo mabende odonjoka ma ote mowuok mano kowuok e migao mochung' ne weche mago mag arita kwe pachoka ote nyakwa mgajwang madung mano mar migao mochung' ne weche mag arita men kotenre kod ote kaka arita oridi nyakwa mgajwang e kor gwenge mopogore wang'eni kinde makamage he nyasi mano mar sikuku redruok mago mag arita oridi gwenge mopogore kaneno ka migao mochung' ne weche mag arita bende otudore koda duonde mopogore nitiere na National Multi Agency Command Center mabende gwacho ni biro bedo kanyo e kinde mago mag nyasi mano mar sikuku mar neno kaka piny Kenya biro bedo kabago nyasi mare apisas mopogore mawuok KDF nitiere National Police Service NIS National Kenya Prison Service e kin mamoko bende ibiro bed ka itere gwenge mopogore mar neno ni arita orede e okanga mager ano kanyo ka gichiwo weche auchiel mabende gibiro bedo ka gineno ni okete tim bende migo mochung' ne weche mag arita gitudore koda duola mano mar NTSA mar neno ni oganda mabende biro bedo kadhi ataro koda chike mago mag apaya bende okawne gi kum mager parni men kaluore koda medruok mago mag accidents masiche mag apaya mabende osebedo kaneno e kor gwenge mopogore mar ang'wen bende no kanyo ka bende giwacho ni nitiere regional and county security committees magi committees mopogore mabende oket kanyo mano mar neno ni gatherings chokruok mabende biro bedo e kinde nyasi mago mag sikuku bende ota e yo makare wiwa kik wil bende nakada bende nitiere kanya kwa mgajwang jogo eko bende biro bedo komer nikech wacho ni accidents kata mana masiche mag apaya achiel kuom weche mabende osebedo ka kelo masiche mag apaya en derepe mabende osebedo ka metho giriembo ka gimer koro miyo ni nakada bende oket kanya pisas magi biro bedo e kor gwenge mopogore to mar auchiel nyaka mgajwang kaluore koda milome makama en ni criminal gangs nitiere kweth mago mag jomaundu mabende kinde makamagi bende gikauga ukenge mago mag rocho arita mago e gwenge mopogore ahinya iwacho ni criminal gangs mosebedo ka kelo nok mar arita e gwenge mag Nairobi gwenge mag Kadhawadh Nam Chumbi Imbo gwenge mag Nyanza Central Eastern gi kuonde mopogore nyakwa mgajwang bende oket gi kanyo e nyong'ong jogo ek mabende biro bedo katimo chike mag nataro mag chike kaka FGM tero nyithindo manyiri nyange e kinde mamoko nikech dwe mar 12 mabende wantiere ni bende mathoth nyange bende jatimbre par ni duto te bende untiere nyong'ong mano mar neno ni gik makamago okotimore koro gin weche mabende donjo kanyo kuwuok migao mochung' ne weche mag arita nyakwa mgajwang kuku
mar wach makamano hang'eni weche mago manyien wabiro bedo kwan lero ni godo e yo makare. Yina mar mondo miatike gi kanya kwa Ramgajwang dakika 41 tok saa 2 mano mar okinyi. Kawuono en chieng' tich adek manyisa ni nyawadwa Jaelieta oseikore koda tedo gi chiemo. Wachire kinde mag sikuku wagene kit tet mabendo ikonwa samoro nyalo miya idea mano mar tedo ne nyithindi kata mna jogi e kinde mago mag sikuku. Yina mar mondo miatike gi kanya kwa Ramgajwang mane twak mabiro nyinga Sharon Ong'ao. Dhako muol kadonjo matiende